jopiny yuago nyamita nikech ka koro ute wuoyo dhok achiel gi sirikal, ng'ano mabiro keto sirikal tisri? Ada wacho gimoro matin, Trevor. Kendo kowuoyo ka wawuo kaka joluo mokwongo. Be gin wan e Ramogi ka. My friend Anthony Oluoch, to gi waduto, wabed honest to ourselves. Wasegore kwa manyo mondo wadonje sirikal. Oluoch, an koganda wa osegombo donje sirikal. Ka nafas no yudore, ji odonjo te, kata gien gi yienda mbewa. Ka wasedonjo gi yie kuno, I make change ka in gi oko kuno. Mar ariyo, history be kono wa gimoro achiel ka. Kaka oganda Luo, nwagore gi Moi. To ndalo Moi ema oganda Luo, no jaluo ne ntiere sirikal maber. Ne wan gi ministers, Dalmas gi ne ni kanyo, ne ntiere ji mang'eny. Ndalo go mane wan gi the highest number of members mane ntiere e sirikal. Ka wagolo Moi, higni 20 jok moko kawo telo ni. Magi adieri makoro wanyisi sa jowa straight up. Jok mokawo telo gi osedhiro jowa oko mok wayudo kaka wanyalo yweyo. Koro katigo koko kucho, tidenyo, jodala ubodenyo, giminyalo timo onge. E gin wan mbele lweny. Kech nyithindo odenyo. The advantages mane wan godo kaka oganda, ndalo machon, and Oluoch belongs to that generation. Mane wacho ni kan manyo ng'ama riek motimo engineering, ne en jaluo. Mane manyo daktari, ne en jaluo. Sani ok en adieri. Sani kata Oria ose lowa, dhoudi moko ose lowa. Omiya nyiso jowa, wawere gi kisungu mang'eny mokwongo. Wasebedo kwa gombo mondo wayud thuolo modonjo go e sirikal. Onjelo ni koyie mondo orwakwa mondo wadonje sirikal. Nomiyo wa Chief of Defence Forces, Hai Marach Nyasaye okawe. Sani omiyo wa chuny agulu mar pesa, omiyo wa energy. Aneno kata ka jowa moko e lweny kacha be nochako med gik moko matindo tindo. Sani koro wadonje gini mondo wadonj wate. Kendo wasom gik ma jok moko be timo. Tabu ma kijana ma Kisumu nigo, miwinji wacho ni, ema ja Mombasa nigo, ema ja Nyeri be nitiere godo. Kijana ma Nyeri pod onge tich mana kaka ma ja Migori nitiere. To jokoni nyaka wasom kaka gimbe gitimo. Sani ang'o ma gin gitimo? Kanyo olendi. Gin gidhiro mana mokwongo, ok ni gimbe ok gi care for justice. Ok ni gimbe ne ok gidhi e ng'anyo ma gigegi okethore. Ok ni gimbe gionge Gen Zs. To kanye ipango gini, tiwinjo ka goche na pana, same loso gino ero, wanodoro nafas magwa. Kuongo miwa nafas magwa, nikech ging'eyo niya, ikuongo ikawo minyalo yudi ibedgo. Koro ki discuss ka in e ot. To wanto, jowa moko pod dwa nyiso oganda. E gina na disagree kata gi Orengo. Ko wacho ni gino kik udonje, wariti. Koro kik wadonje mondo watim ang'o. Kik wadonje mondo watim ang'o oko koni. Ka ji osedonjo, sama un e iye kacha, paro maber koro inyalo golo ka in e ot. Omiya na nyiso wawacho kata Oluoch, to gi wajumbe wa, to gi jotendwa duto matelo. Kik ng'ato bed gi wich kuot. Ka sirikal oyawonwa dhot. An awuon man kani, anyalo nyisi. An kana adhiya naduongo mana dirisa matin. The truth is, antiere gi gik mosetimore constituency na. Nikech dhi mana dhi. Nikech lobbying ok en kwecho, en lobbying. To chik to wacho ni ji te onego bed ni yudo gik moko maromre. Ok, ema nyisi niya, mano to chik kaka wacho, but the truth of the matter en niya, resources pok nobedo ga moromo ji. Kata di wacho ni ipoge ok onyal bedo equitably distributed. To lobbying a Commonwealth Parliament is a common thing. In fact, nitiere ga gimoro kata budget making cycles in parliaments mag Commonwealth, iluonge ga ni pork barrel. Kantiere jok mantiere committee kata mar energy sama gi negotiate, to giketo projects ma mag-gi, mabe timore kuonde ma gitimore nade. Kicho ora kaendi, part of my representation role, an mae kama pogora gi ji. Representation role nyisa niya, nyaka bed kama iyang'e chiemo no. Katiba pok notiyo 100%. Pok otiyo 100%. Resources mag Kenya tin. Sama gibiro kodhi opo kacha, ka uonge ng'atu, kaka sani koro wan gi mbadi. Bedo mbadi kacha, nyalo bedo na mayot ka dhi anyise ni barabara ma Muhoro, Masara ka dhi Meoro, nikech onyalo relate go. Opogore ka in ng'ato dhi opimo ni barabara ng'at moa tung piny moro machielo. Okay. To kata ka ni ipogo gik moko, to nyalo wacho ni jodalawa,
timuru kama nikech adieri Trevor 20 years actually over 20 years ma jowa osebedo marginalized uwi mineno wagoyo cha en each one taparo ni finally when awach gik moko ariyo momiyo jowa gi gokoko ka ma taparo ni onego bed addressed ng'amodhier mane gweng odong' ka nigi geno gik moko adi ariyo somo e gini yudo ka janyuol nyalo uso gik moko te mogo arambe mokwechi mondo nyathino dhi skul mar ariyo maduong' ne ng'ama jadhier man piny kacha mok nyal en health to mano be important kata ne an kata in itiyo role media ka tidwa ni nyithindi odhi skul tibiro ni mondo ibed gi health wach education ni kanyo chendo ma jo university koro university is becoming ok bed affordable to manyiso ni ng'ama odhier cha neno ka gima koro drisa otimnade odin ne kama no nyalo donjogo manyalo konyo future wach health ni kane biro makoro ji okong'eyo ni danyalo dhi yudo thieth machal nade kanyo odine gi koni endi sani ka koro wan kacha to koro jowa ben pie kacha gikawa ideas gi to gimiyo ker to ker ba paro ni koro osenyiso ni onyalo winjo omiyo ananyiso mana jowa niya kisungu mang'eny wawerego wawere wich kuot wadonje gini wakaw tich kamarwa wager Kenya wager thurwa